In addition to the situation in Ethiopia, Kenya, and Somalia, the prolonged flooding and insecurity in South Sudan is going to push another 8 million people in acute food insecurity. And so there's no time to waste. We need to act. In UNDP, we do believe that is very urgent now, and it's an imperative to start investing in long-term resilience, in long-term development, to put a stop to halt a crisis that is coming back again and again. How can we make sure that we give back the dignity to the people in the Horn of Africa, to make sure that they build their resilience, that they can have the capacities, the instruments to withstand this crisis as it will present itself in the future. So welo magdun bura mar ODM e county mabusia ochakore eyo makare e kinde makwan joera mag ODM mane wuok oko mar yiero jotelo magi ne thoth mokalo jokanyo magdun bura no dhi yiero jochung' e kombe mag MCS od bura mano mar governor kama timore kinde mamoko kuom masinde mag goyo ombulu ne okwamo e moko kuom tesende mag goyo ombulu kata kamano onge wach moro amora ma ywaruok ma osenore nyaka gi sani jal malaro kuom governor yiero mokalo Polo Tuoma nyose golo duonde kodoro ni kik mibadhi bedi e welo mawang'ni. Piem mapek mar siasa koro nitie laro tiko mar ODM ne kom seneta mar kaunti ma Kakamega katimo ikruok ne welo ma idhi bagi odiochieng' makiny. Simbaoni Ndombi kod Brian Lishenga e jochung' malaro tiko maduong' bura mar ODM ne kom mar seneta ka gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya yangore ni osetemo kelogi kanyakla to kata kamano winjruok pok obedo e kindgi. Lishenga wacho ni nonro motim yango ni en kod sir lwedo mohewo Simbaoni ka komachielo to joera mag Simbaoni okoni giikore mar thegore debe. Competitor wangu sio ati yao ule mwenye mheshimiwa amesema ati wale wanatafuta nomination ya ODM au mimi nilimalizana nao kitambo. Si mnajua namna hiyo? Yes. Hao hakuna mahali wanaenda, hao tulimalizana nao kitambo. Sisi tushapata hiyo certificate by the grace of God. Amen. Kama namna gani? Amen. Sio? Sisi tumeshapita hapo. Mimi najua competitor wangu ni Daktari Boni Khalwale. Nataka niombe ofisi ya ODM ikiongozwa na mkubwa wetu ambaye tunapenda sana Governor Oparanya. Try and balance this thing. Kama deputy governor anatoka Likuyani, governor anatoka Matungu na women rep ako represent na Shinyado na Ekonomani ambaye ni Waisuka. Watoto ya Navaholo na Wanyara ya Navaholo tuko wapi? Mungekuwa wazuri, tunaomba mutupe Simbaoni Ndombi apepe bendera ya ODM. Akifika hapo atatuwakilisha kama wamama. Geno pod nitie ne jochung' malaro tiko mar ODM ne lemo mar telo e county ma Siaya. Jalar kom gavana George Mugoe Mbeya wacho ni pod gin kod geno ni welo mar ODM dhi timore yo makare kata dok ni weche fungore nitie kaka inyalo chiwo tiko manyalo dia ne lemo mar gavana. Oko ni jochung' owinjore omi thuolo ma yudo ratiro kokalo kuom neno ni jokanyo mag duond bura ema owalogi ni olose campaign manyo bago e boma ma Siaya. Abiro loso jo Siaya mondo ng'eni dongro okunyal dongre ka unu joma miu. Onego bed ni piny jopiny imiyo nafas ma yiero ng'ama gidwaro. Nachulo nomination fees. Tawinjo last week Friday ni malingli moko nitie ni Siaya idhi mi direct ticket, idhi mi ng'ato direct ticket. Ana won ka ng'ama ochulo pesa pok owachna. To mano mi an pok stop gi my campaigns. Makawuono odiochieng' ma watieke my campaigns akoro waidhi ikore ni nominations madhi timo tich adek. Mondo omi japiny nafas ma yiero ng'ama odwaro moparo nyalo tiyone. Ok ng'ama ochunigo. Moko kuom mine county ma Migori kwayo kwe kinde welo mag duond bura mar ODM kaachiel kod yiero maduong' mahigani. Mine wacho ni joma mine kaachiel kod nyithinde mosebedo ka hinyore e seche ma koko wuok e kinde mag siasa
Kagombo margi en ni chenro mar welo mag duond buche siasa kaachiel kod yiero maduong' obed mano mar kwe. Minegi okwayo duond bura mar ODM mondo oket okang' maber mane ni welo mar duond burani otim e yo mahuyanga. Wawuoguru wadhwa yier kik wabed gi ubaguzi to ng'ama oyudo loch mondo miye loch, ng'ama ok oyudo loch waduoguru kumoro achiel nikech wan joka Ramogi to wa support ng'ama oyudo kura. Suna West want free and fair elections, and it should be fair to everybody. It should be fair to the voters. It should be fair to those to the aspirants. We want peace in Suna West. We want peaceful election, and we don't want anything that will cause commotion in Suna West. Kaka joma mine mamuch kayo kendo mawinjo lit, wakwayo ni wan be ungwa kaka jomine nekech minwa Pamela ene 100 kende mochung' e Migori County. Kora wakwayo ni wadwaro election mar kwe kaka jo Migori County. Piny owacho mar kaunti ma Kakamega sani oketo maino e tieko gedo mar kar thieth maduong' mar Kakamega level 6. Tend kaunti ma Kakamega wacho ni gidhi nyime gi lalore gi piny owacho mamalo mane ne giyudo konyruok matieko kar thieth no kapok piny owacho ma sani owuok e telo. Jatend migawo mar kar thieth e kaunti no Laktar Collins Matemba okoni kar thieth no ma gedo mare winjore muony shillings bilion 7 biro bedo makare jiwo thieth e alwora mar Imbo. Apisa makeo teko stima bende osingo majiwo chenro mar stima kod neno ni masinde mag osiptal no tiyo maonge ng'ikruok moro amora. The time of COVID, when funds flow was sort of interrupted, so that is what slowed down the fast pace at which we are moving. Now, as you have been told, and the way what you know about the facility, these are very, very big facility, because it was supposed to cost in the range of about 7 billion Kenya shillings, and that is minus the equipment. So, and you know what is most important to Kenyans is service. We have reviewed the progress and reviewed the works that are ahead and the plans ahead as we continue with the works. And it is very impressive to note that the referral hospital construction is getting up on course. And as we work together with Kenya Power in an all-in-one government kind of operation, we are pleased that we will be able to work together this journey. This is a very big hospital by all standards. When you look at the architecture of it and you look at the plan of it, it's a hospital that will serve not just this county and not just other counties within this country, but will even go beyond the borders. Machiegni weche mag tuke mag adhula lig maduong' mar Wakeno bedo kod gonde modhuro ka klebe mopogore opogore pod dhi nyime kod ndiko duoko makare. Elap ma Thika Stadium e kaunti ma Kiambu, Thika Queens noleo klab ma Bunyore gonde 3-0. Stella Dhiambo noketo Thika Queens mbele mane dakika mar 4. Wendi Ochieng nomedo Queens gol mar 2 mana kodong dakika 2 to jotugo dhi e yweyo. Lorentina Lupemba nomedo gol mar 3 e dakika ma 85 kendo konyo Queens yudo loch. E tuke mamoko, Trans Nzoia Falcons nogoyo Kangemi Ladies gonde 4-3 ka Viga Queens nowuok amodhi 1-1 gi klab mar Ulinzi Starlets. Wasichana walikuwa na fatigue. Tumetravel usiku mzima, tumefika hapa asubuhi, so hiyo uchovu pia imechangia kushindwa kwetu, but we are still pushing on because hatuko mbaya sana. Ile our achievement tunataka tu bora tusiende relegation. Being our first time kuingia Premier, hatutaki tuende relegation. Jatugo Luke de Jong noloyo gol mare dakika ma 92 kendo konyo klab ma Barcelona yudo loch e opira manobedo kod gonde 5 e kindgi kod Levante ka loch makamano chwalo Barcelona nyaka thuolo mar 2 e chung' mar lig maduong' e piny Spain. Up steps El Comandante, 1-0 to Levante. Morales deserves his goal, and Araujo, I think it was.